Chieng' maber Kisumo kae to en chieng' ma wan gi kuyo ahinya because ka wanyaparo mago anyaparo mago ka ng'at mane jatich matek. Anyaparo kane obedo sworn kaka minister mar education. Migao mar education nomor, ne gin joma mor kabisa because gima nowacho ni en ok en failure, ok en ng'ama ne tich nyagoyo piny. Ten kuyo makende ni walale e sama ne Maseno University ne gombo ni mondo oti kodgi. En kuyo makende kendo ne jogame. Daor otega mag kuyo ne jogame because gilalo wuoyi ma anya wacho ni wuoyi mar randing'a, wuoyi motegno makano mako tich. Wanyaparo ka mane na University of Nairobi, faculty mane otiye ne gina jomomor because ne ng'ama komako tich to do make sure ni gimoro amora odhi kare. Koro walalo wuoyi ma randing'a kaka jokenya.